Nyasaye mama to wabiro penjo penjo moko. Wacho ni wach maduong' ahinya momiyo luongo jalamo en mane? Wach momiyo luongo jalamo jaduong' wuon parwa ni tinde nenda ma nindo ne ng'eny ma onge gimotimo kata mana gotieno. Ok otim gimoro. Ok otim gimoro ma be nakwayo ni ka Nyasaye nyalo yamba awinje gigo ma mine wetena winje utegi gotieno. Gotieno. Sama mine nitie utegi gotieno tiwinjo ka weche moko nitie ma giwinjo to in ok iwinji. Iyudo ka nitie kata mana weche moko ma giwacho gotieno ma imefika kwa tumbo mara ng'o in gigi kalo nyakala. Kalo nakala ok awinji. Erokamano kodwa en watimi lamo mondo ibede iwache wechegi. Koro ro nyisa ni jaodi to norogi, noire, kendo gimiparono mano gima koro ok onyal timo. Ma wachno kidwa ni mondo tim, to mana ka wawuoyo e yo mopogore, waloso wach kodi ji ariyo to koro biro nyalore. Mano nyalore. Wuo mera bwana wechana bwana ro chana tibingi aya mato nga. Ok ang'e marach Bishop. Ok ang'eyo ni onego bed ni waloso wach e yo mane. Ng'ama duogo kiti gi wiyi? Ng'a duogo ni keti gi wiyi? Awacho niya, jaodi noir. Gimidwaro no ok onyal, onge ngufu. To koro emanyisi ni dong' wanyago mbaka. Oma bwana ti gi wiyi. Koro wago mbaka namanyo ng'ato kosatimo nang'o Bishop? Kare momiyo jaodi nindo ka dhiang'. Yo kwany. Bing'e mane gima sero ni karaje. Oma bwana wiyo kwany machalo nade ni omera bwana ni. Konya kaka inyalo konya, an koro ok ang'eyo nanyalo timo nang'o. Alright, ro nyisa ni dwaro ni mondo orwane gine. Kasto ibiro nyiewo dipak. Musoma mana nyisi ni nyiewo be nitie. Musoma nitiere na nyiewo. Musoma. Bas koro malamo madwa timo mondo nikech aneno ka dichuono ndalo matin kata gimiparo no biro onge, koro biro onge makata kaka obiro laya kia ni biro konye nang'o. Roho manyisa no kawache. Idwa pingo roho in? Ok apingi. Roho nyisa ni bimiya gimoro ka. Roho nyisa ni mondo bimiya gimoro kae. Ok iwinja? Ang'o? Wamechano roho nade ma roho wamuni wuoto kidwa konyo roho ni? Akonyo kata mora. Apenji. Ilo no timni gimoro? Ano timna gimoro. Tang'o maduongi ne to ikasori chanda nade. Bina ku. Bina ku e. Kata yubi. Ane nano gima nyisi ni timni. Okachuni. Ma roho manyisa to kok idwa ni pingo roho bi nyisa mondo awera go. Idwa no lemni kosa wei. Ano no lemna Bishop. Basa winjo ka liet chama. Liet chama. Wadwa timo ang'o ma irwaka piel nade ni ma iya Nyasaye wuore bang' koro kosa we lamo ni yawa. Kiwe lamo timna lamo. Tang'o lamo watimo kata lamo setieko. Kama wadhi koni ko wan bisi.